owacho ni sani koro student leaders are the most corrupt e kind mamoko nang' mini nuyie mar mondo mi new funding model ni okete tim kipimo gi old funding model. Amor erokamano Sharon, amor gi kaka Steve Doso gi owadwa Bruce. To kadwa chako adwa kuongo nyisogi ni ng'eni nokelwa e skul ka mondo wabed joma kelo lokruok. Seche te ok wanyal complain. Koro wan kaka student leaders ne wabedo piny ma wago mbaka gi sirikal. Wanyisogi ni ok wanyal dhi e streets pile to wadwa ni mondo wasom. Ere tiende ibed ni nirinde streets pile. Ere tiende ibed ni nitiere i complain pile mondo nisom. Koro ne waneno ni wabeduru piny mondo walosuru solution makonyo wa te. Koro wamiu e sigana moro matin, aneno kuwuoyo to kaptemo winjo to nitiere gik moko achiel ariyo mokunde. Ka wachako new funding model ni nitiere a funding system mane nitie chon miluonge ni DUC, differentiated unit cost. Differentiated unit cost ni ene machon muwacho no iluonge ni DUC. En DUC ni sirikal ne chunge 80% to student ne chunge 20%, or the household ne chunge 20%. But iyudo ni capitation mar 80% mane sirikal onego chunge under the DUC funding model machon osebet ka ok lose, osebet kokutimre. Iyudo ka sirikal nyaka ne kel DUC ok ne gifund that 80%, ikele 80, giduoge 60, giduoge nyaka 40%, atamalo 40. Koro iyudo ni gini ne kelo pek ne universities. Emomiyo universities ne nigi gopi mang'eny. Koro mane jatend piny owacho kane campaign William Samoei Ruto, one of his agendas ne ni obro kelo a student center funding model. Emano bire gi new funding model. New funding model ni nobedo launched tarik 3 dwe mar 3 2023. To nokele moto mi obed student center. Amor uwe banding system. Uwe banding system kenda neno uwe to chal ka gimo kumetie banding system. Banding system ni nokele moto ng'at moro man malo ma wuon gi tiyo ene monengo fole band 5. Ng'at moro ma nyathi japur ma wuon gi onge pesa modak Suba South Gwasi wode ti orore kachacha ma sembu pi gi punda ka dhi omo pi en onyalo bede e band 1 to benefit this funding system. Tini koro ntiere nikech koro chendo to naber laina ntiere ka Solomon to koro gima paro ni jowete gi bende koro wacho ang'eni Steve miya thuolo mar mondo mi losi ka paro pok ona koro this new funding model ober gudma wawuru pingo gimoro amora ni sirikal kokelo to wan jogot wan wapingo pile seche moko be gimoro maber kobiro to wa appreciate. Gini okelo fuongruok ne jonyuol, gini okelo fuongruok ne nyithi skul, gini okelo fuongruok ne jok machulo ne ji fee kaka sponsors, gini okelo fuongruok kata ne MP mara kata mari makia mabiro no okelo fuongruok ne ji mang'eny. Koro gini wapake urapaka wang'iuru mana gik ma ok ne wa implement ka wan e committee ema sani wanyalo submit nikech fuongruok to sekel sani ma an kaka nene moto mi fee ne dog piny. Kwanza ngama timo education sani king'iyo cluster 12 ngama timo puonj business mathematics king'iyo cluster 12 onego chul between 7,225 to 30,000 per semester. Koro gini en in between school ema bro decide ni waneno ni wanya go 20,000 kata wanya go 18,000 kata 30. Ero kama na nya Steve koro penya ni penye mani ntiere go. Mokwongo